Ramogi Tv kendo machiegni chenro ni maro pinyo kinyi makawuono tarik 5 iwacho ni dwe mar 10 ma bende piny mangima dhialo iwacho ni odiochieng'no kata dwe duto dhi bedo kanyo dweno ma dhialo mano kansa no kayo wacho kanyo ni en kansa no ma thuno tendo koro kotenore gi kansa mamoko itime yo machalo nade piny Kenya oruwe yo makare ageno kamano kamoro mora ma intie kiyudo gwenge ma Nyanza intiere Homabay County ma Migori jogo mantiere gwenge go adhene county ma Homabay ka jogo man Dhiwa Rangwe jogo man Karachuonyo jogo man Suba North kachiel koda South jogo mantiere gwenge ma Kendu Bay ka Homabay town chiwe yo machalo nade arwako machiegni chino mar piny kachiel koda joma moko maneno mawuok nyaka pinje maoko jogo mantiere Ethiopia Sudan Uganda Dubai Qatar gi kuonde duto arwako machiegni chino mar piny machako sani sa 12 nyaka sa 5 mar onyango nyinga Cleophas Oluoch Nyakwa Ramogi Tv kamora mora mintiere okinyi majaber chieng' tarik 5 dwe mar 10 higa mar 2022 en geno mara ni Ruoth Nyasaye oyaw ni piny nono bura Nairobi ka koya ma pod ng'ich en geno mara ni kamora mora mintiere iseru piny kata bed ni ikore yo makone kod kocha mar dhi orak wan wasechopo ka mar kelo ni chenro makama okinyi makawuono bed kodwa nyaka giko mar chenro makama mabede dhi rumo sa 5 mar onyango nyinga Sharon Ong'aw oyawre Nyakwa Ramogi Tv kamora mora mintiere ageno ni chiwo maber kendo Ruoth Nyasaye ogeno ni mineno odiochieng' makawuono ma en tarik 5 dwe mar 10 higa ni odiochienge dhi mapiyo piyo jogik mopogore timore ka bende nyaka sani waseneno ka od bura mamalo kacha bende nitiere ywaruok ahinya kotudore kod jogo ma bende biro bedo kweth modhuro kata kweth mang'eny mar jogo mantiere od bura mamalo kacha weche gi duto podi wamedo menyo ni ahinya to e chenro ni mar piny machiegni nyinga Joyce Oduor Cleophas kin diaspora keni chio nade chio makare iwacho nane gwenge ma Ethiopia kata kamara chio makare ka jo Homabay ni chunya ahinya odiochieng' ma kawuono ni mar kawuono odalose gigo machiegni gi dhod chunygi chio makare mana ina Sharon chio yo machalo nade chani chio ka in Kajulu koso intiere gwenge mage achio kan makare wacho Kajulu wamuse ne jo Kajulu te kibos kanya geno mara ni uruwe makare keni Joyce Oduor in makare koso ambe achiu makare ambe hata kena mos jo Ugenya pesa mos joseme kata kamano achiu eyo makare Ruoth Nyasaye oyaw na piny maber kendo kaneno marach odiochieng' makawuono bende waseikore mar kelo chenro mar piny Cleophas winjo komoso jo Homabay kawuono wadwa goyo mbaka kata biro goyo mbaka kae kotudore kod weche ma bende timore e county ma Homabay kalore ni county ma Homabay e county mokwongo e gwenge go mag Nyanza kata e gwenge go mag Imbo mar Kenya masani nitiere kod governor ma en ng'ama miyo gin chenro mage ma bende oketo piny mar neno ni obero county ma Homabay kaka ng'ama miyo mokwongo ma bende oseyier kaka governor e gwenge go mag Imbo mag Kenya ma network ma bende wabiro bedo godo Nyakwa Ramogi Tv chakre sa 1 mar okinyi nyaka sa 2 mano mar okinyi kama bende watimo mana kolo weche mopogore mosebedo katimore e county ma Homabay kono Nyakwa Ramogi Tv ni Sharon ka ngirango chenro mara mbako romo nikech mondo mi wakoni Nyakwa Ramogi Tv gingo moiko odiochieng' makawuono ka wachako sani weche manyien dhi biro ni kanyo Sharon Ong'aw dhi bedo koda weche manyien kotiyo kanyo to Joyce kama Joyce nitiere kar kanyo bende modhi kelonwa kanyo weche go mantiere gazet kanyo kodhi nono gi kotiyo koda weche twak mokwongo mano ka warango bende twak madhi bedo go kawuono chal mar Homabay en mane wacho kanyo ni Homabay to chomo kanye Governor Gladys Wanga dhi bedo kodwa okinyi makawuono sa 1 nyaka sa 2:30 mar okinyi ka bende wanono chal mar wache county ma Homabay ka watieko mano Sharon Ong'aw dhi bagona twak mano bende twak ma odiochieng' makawuono Joyce angono tedango karaga pogora gi motedo kawuono ka ono en chieng'no ma tich adek Sharon ang bagona twak jie moduogo Sharon Ong'aw to bende okelo resruok koso podi awinjo ng'ato wacho ni at least too early poko donjo kata ponono mane twak midhi bago kawuono ka en gi jolok mana kamano Cleophas paro pod medo mienyore kone gi kocha ji pod chiwo paro margi nitiere joma siro okang' mar kelo chiemo kata mana kothe kanyakla kod chiemo mar jiemo kata kamano jolony to biro wachango bende ding'eni kata mana chips samoro kata mana gweno michamo e magawa kacha nyalo bedo ni gin mago mag nyino kata mana mag jiemo Cleophas koro kinyi makawuono mane paro kata mana bed mabende pod wadwa medo chwalo ni Nyakwa Ramogi Tv puonj makare wadhi bedo gi jolony chakre sa 3 mano mar okinyi mar odiochieng' makawuono mar mondo mwang'e ni jiemo ni to en ang'o
to bende entiere kuda chiedh nade ji mathoth wacho ni okelo tuo mar kansa, moko bende wacho ni okelo chiedh nade ne del. Koro mago duto te jolony biro bedo kanyisowa po nono ni nitiere kod ote moramora ioronwa odiochieng' makawuono. Joyce akeni tidang'o odiochieng' makawuono. Akata kamano odiochieng' makawuono kadwa chako miyo ji mulu masani gokinyi ji okete mane Ramogi TV kae ni mar kango chopo kanyo saa 2 mar okinyi biro neno kit chiemo mabende watedo. Kaka pile wacho ni nyalo bedo ni chamo chiemo moro to wi nyalo wil kod kaka itedo kit chiemo no. Mane momiye chenro mar tedo gi chiemo wanyisi gik mitedo mopogore opogore gi jolony mago ma jo tedo matene koda kama nyasani mong'eyo tedo kit chiemo mopogore opogore mabende mi siso mar ng'eyo gino mabende watedo. Kochakore sani nyaka Ramogi Jwang' ichako tudri kodwa kochakore e twak mokwongo e chenro mar openy nyaka ngomol kanye twak mar ariyo e chenro mar mbakoromo. Itudori kodwa e namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kacha wantiere live kaka pile yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo wantiere kacha live Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Joyce kata kapok achako wacho komi tudri koda chiemo midhi kawuono pono no mede nyinyo moro bisega tede mo mede nyinyo machalo jiemo ni. Mano kanyal ng'eyo Cleophas mane momiyo wakelo jolony kata wabiro kelo jolony e studio kae mar mondo mi ginyiswa ni ponono gin chiemo kaka magi tinde kit chiemo pogore opogore inyalo yudo moko momede nyinyo kata ponono kuon michame ot kacha obedo kuon no mabende kawuono wadwa tedo kuon moro kanyo miluongo ni odongo her. Ubiro ng'eyo ni odongo her to en kit kuon machalo nade ponono en bende omede nyinyo. Kata kamano jolony biro nyisowa ni gin kit chiemo kaka mage mimede nyinyo mano mar jiemo. Mana kamano akeni Cleophas bende binyalo pogo chiemo mantiere gi nyinyo kata oya apani jolony biro nyiso odiochieng' makawuono. Kiwacho ni moko mago sama sol town ka moko ma winyore ka ni kono ni mago to chalo nade kuon mar dongo er ni barindo arito winja sega winja arito nene ka wuora machalo nade. Akawuono dhi neno kaka itedo dongo her ikete mana e tedo gi chiemo. Ang'eni joma thoth bende penjore no dongo her tang'o ibiro mana neno kochopo kanye chenro mar tedo gi chiemo. To ango koro aneno meno dongo omo kena tieno mana kama nyako Ramogi Jwang' tudri koda e Facebook, Twitter kachiel koda Instagram mara ni wapachi nono yo machalo nade kamara yuda kacha Cleophas Roche Facebook kachiel koda Twitter. Mana kaka pile nyako Ramogi Jwang' itudri koda mbui maga koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te iyuda @Sharon Ong'ao machiegni nikech ma endro penya waidu thondweche. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Na hiyo kukopa lazima tuanze kuipunguza kwa sababu tunaweka madeni makubwa. The Executive Committee member for Finance and Economic Planning will be Mr. Richard Mungla. Mana kamanya kwa Ramogi Jwang' machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Kwa chakweni jatend piny Kenya William Ruto owacho ni dhi chuno piny owacho mondo mi ochwale od bura dwaro mar loko budget mane opuodh gi sirkal mokalo. Ruto loso kane ochopo e ik mar Rigathi Gachagua ma en owadgi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. E kar chung' od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde ik Jackson Rigathi Gachagua ma en owadgi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jatend piny Kenya William Ruto singo mar chwalo e od bura budget manyien kowacho ni budget manoketi gi piny owacho motelo ne dhi rido ngima ne jo Kenya kokalo e gope ma piny owacho kao. Tutapeleka budget hivi karibuni. In fact, in the next 1 or 1.5 months tutapeleka budget bungeni kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Ile budget tuko nayo sasa inatufanya tukope karibu shilingi bilioni 900. Lazima tuanze kuipunguza.
kwa sababu tunaweka madeni makubwa kwa wananchi wa taifa letu la Kenya, na hasa kwa wale ambao watatufuata baadaye. Lazima tuanze safari ya kupunguza madeni kwa Wakenya. Osingo mar lweso wi budget masani gi siling bilion 300 ka gigo ma ok ochuno manoketie budget no bende owacho ni dhi chung mondi. Budget hii tulio nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja, ili tupange kwanza, tukamilishe mabarabara ambazo zimeanzishwa, tukamilishe mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia, na pia tuweke pesa katika mambo ya kilimo ili tuweze kuzalisha chakula, tupunguze hii karama ya maisha ambayo imepanda katika taifa letu la Kenya. Ewi wach manenore ka gima ne geto josiasa maka oseyier to wigi wil gi jopiny. Ruto wacho ni ting' magen go en neno ni gichopo singo mane giketo ne jopiny ka okwayo opisi mare gi buch jotend migepe, od bura kod bad migawo mar joyal buche mondo oti kanyakla gi dwaro achiel mar loko ngima jo Kenya. Mimi Rigathi Musalia tumepata. Sasa swali, wananchi wamepata nini? Sasa hapo ndio swali. Hawa wananchi wanangojea sasa tutimize upande wetu. As the executive, I want to commit, we will do our bit. I want to ask the legislature to do their bit and our judiciary to do their bit so that we can transform our country together. Mondo ne odonje chuny jopiny makono mathoth gi gin jopur. Jatend piny oluwo ni lalruok dhi nyime mar medo duoko piny nengo mar mbolea ka okwayo governors mondo mi okony e chopo ne jopur mbolea e kor gwenge. Wakati tumefika ofisini tulikuta KDDA wameuliza mbolea na ilikuwa wauzie wakulima na shilingi karibu 6,000. Tumesema ipunguzwe, tumeweka pesa ya serikali mpaka shilingi 3,500 kwa sasa, lakini bado tunaifanyia kazi. Tunataka ikuje mpaka shilingi 2,500 hapo. Ndio wakulima wetu wote wa Kenya wapate mbolea kwa bei nafuu, ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. Na mimi nataka niwaulize magovernors, saa hizi tunapanga mambo ya mbolea. Tukilete mbolea mpaka Nyeri hapa, sasa nyinyi magovernors mchukue kutoka hapo mupeleke mashinani. Kwa kwaya achiel mar Uganda, jatend piny William Ruto kwayo jo Kenya mondo mi omakre kamoro achiel kendo bed kod chuny mar ng'uono ka osingo chiwo luor ne jotelo mamoko koting'o mane gi piemgo e yiero mokalo. Katika harakati hii pia lazima tuvumiliane na tusameheane. Tulishindana na rais wetu Uhuru Kenyatta, tukashindana na former Prime Minister Raila Odinga na wengine wengi. Hawa sasa tumemaliza mashindano, tunawapa heshima ambayo inawatosha kama viongozi ambao wametutangulia. E kinde ik mar owadgi Jackson Riani Gachagua, jalup jatend piny Rigathi Gachagua notelo ne familia margi e ywago owadgi mosenindo kendo ne puoye kaka jago mane ni kod mor kod hera ne anyuolane. Riani ma bende neno owadgi Rigathi maduong' otho ka en jahigni 71. George Bati, Ramogi TV. Nyakora mugajon kodhi nyime ni Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kod nyawadgi mar Senate Amason Kingi oduchi manyoro bago romo mokwongo mar keto twak mag od bura bedo ayanga. Od bura mar 13 oket thuolo ne jo od bura kendo twak mar manyo tendo od bura ewi kweth mano mathoth kod mano manok nodhi nyime e yo motegno. Ka Speaker ema biro bedo kod teko mar golo ng'eto ewi wachno. Jafwambo mar Walter Nyambaga gi mathoth. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula oketo od bura mar 13 romo mokwongo toka jatend piny William Ruto nyocho yango od bura no. Respect, uphold, preserve. E kinde no, Amason Kingi Speaker mar Senate bende ne okodong' chien e keta yanga twak mag Senate. Speaker Moses Wetangula oketo thuolo od bura e kawach manyo kweth mathoth e od bura e mane omimbi. Wetangula ochiwo thuolo ne jo od bura mar twak ewi wachno. I want to give the House the remainder of the time this afternoon
to ventilate on this matter. I urge you to debate with decorum. Kweth jo od bura ma Kenya Kwanza kotelne kod ja od bura ma Kikuyu Imani Chungwa olero ne spika ni gin kod kwan mathoth kendo winjore giyud telo mar od bura mar kweth mathoth. They are here contending to be leading the majority. Honorable Speaker, the question of determining a majority is very easy because it's just a question of calculating the numbers of parliamentary political parties. It wants to be to force people to accept that he's the majority party in parliament because he's the president. No, the presidential election is separate from the parliamentary election. The authority from where you are supposed to receive the guidelines on the majority leadership of members of this House is the registered political parties. I want to urge you to restrict yourself to that standing order when you sit back to make your decision on this matter. Jo od bura magazimio la umoja One Kenya Lands kotel nege kod ja od bura ma Ogunjo Pio Wandai golo chung motegno nigin kod kwan mar yudo kweth mar jo od bura mathoth kendo tene kod chike matayo duond buche mag siasa pachuka. Constituent parties, Jubilee, ODM, Wiper, KANU, NAC, you can say no, but I'm telling you what is what is here. Yes. But that won't make a difference. You cannot force MDG to go in bed with you. They do not want and protected by Article 36. You can't force them. You cannot force independence. You cannot force Maendeleo chap-chap. Speaker Moses Wetangula korka koreto singo golo ng'ete wi wachno bang' nono funi mag chike motene kod yango kweth mathoth. And I want to assure you of the capacity and the ability to listen to determine this matter. Let's give members who are debating some silence listening so that I can hear them properly and bring you back a determination. The Speaker used the Constitution. Use Article 108. This matter is very serious. Forget about coalitions, Mr. Speaker. Deal with the political parties. Azimio is a subsisting marriage. And in this marriage is a potential polygamous marriage. And Mr. Speaker, this marriage is not voidable because there was consummation in this marriage. Speaker mar Senate Amason Kingio yango Senator Makerecha Ron Cheriot mar Kenya Kwanza kaka jatend kweth mathoth od bura mar Senate ka Senator Manaroko Ledamo Lekina mar Azimio la umoja One Kenya Alliance jatend kweth mar Noke od bura mar Senate. Senator makaka Mega Boni Alwale moyudo lemo mar lego kweth mag jo od bura mathoth Senate ka iluwe kod nyawadgi Masamburu Letumbus Legwe kaka jalupne. Kweth mar Azimio la umoja Senator Makilifi Swat Madzayo. The committee has